Oimore nyakora mgajwang geno mara enirio makare machiegni ahinya cheno ni mara many piny en wuok tich tarik 5 dweno mara bich ganario prario kod abich. Odiochieng' bende ko jatend piny ka William Ruto ntiere limare ndalo mara ariyo e kaunti no ma Migori ka bende wang'yo ni matuta nyako tenre kod nonro mimed tim kotenre gi tho mar karanek mar jaod bura Makasipul Ong'ondo Were ka bende kawuono no timne bero wanyisi chal mar kaka ne magina no omake kendo no kawo ngimane kaka pile rwako pachila marote machuok na 2-3-6 nono ka bende wanti live e Facebook Ramogi TV K Imbrima X kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui mar YouTube. Pani kawuono nyakora mgajwang wantie kod twak kotenre kod wach mar arita e pacho kae. Nyato arita go gi siasa wadhi twak kanyo gi Tom Nduku ma en jalonyoche go magari ta nyakora mgajwang wadhi ng'yo ni to nango mosebedo katimore pacho ka wasaneno ka nitie rochruok kata weche go motenre kod rochruok magari ta e pacho kae nek ka gi kacha nyakora mgajwang wadhi ng'yo ni to nango mosebedo katimore pani nyoro ntiere nyaka wor mawachore no ba iri jatend piny Kenya William Ruto ango mosebedo katimore duto wadhi go mbaka gi Tom Nduku mana bang' weche manyien machakore sani magi thuon weche. There were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta. Nonro mar bero yango kaka ne risasi abich onego jod bura Makasipul Ong'ondo Were e kinde machi jang'wen ma itudo gi nek mare ogeng'negi e rumand kuom ndalo 30. Achija auchiel magino bila ogony thuolo e bura mar nek mar nyathi manyinge Samantha Pendo ka obila 4 to omaknegi bura. Mimi nawauliza vile tulikubaliana na baba tuunganishe Kenya hii. Mnasema tuendelee ama siendelee? Sisi tumeamua tufanye pamoja na rais, tumeamua tukiwa county assembly, tukiwa national parliament, tukiwa ugavana. Limbe jatend piny Kenya William Ruto Migori odiochieng' mar ariyo onyuolo chenro mag dongruok e sub counties adek ka siasa mag sirikand manywanda bende okodong' chien. Machiegni kendo nyakora mgajwang wantiere gi jaloko marwa Belinda Phillips nyinga Lydia Okeo. Bero ne ringre mosanindo jaod bura Makasipul Charles Ong'ondo Were. Oyango ni nowito ngimane tok fuoni mang'aw mag dende bedo ni nitere kod hinyruok mag lisasi 5 manyocha ochielego gi jonjore. Jabero maduong' mar piny owacho Laktar Johansen Oduor ofulo ni jaod burano ne ok nyal tony kaluwore gi hinyruok marach manobedo godo. Jafo marwa Eric Owenga noyoro kama notimie bero no kendo miyo ripodno e yo machal kod ma. E karkano ringreji mali buore Nairobi ka jabero maduong' ma sirikal Johansen Oduor kod lange kamoting'o bila mag kwach kich nochopo kae mar yango kaka jaod bura Ong'ondo Were nowito ngimane. Anyuola mar Ong'ondo nochopo kendo rito gi geno mar ng'eyo kaka monjno nyocha olal ngima jatelo no. Chenro mar bero ne okawo thuolo madirom seche 6 kendo gikone duoko ne opedhi gi Laktar Oduor mane olero ni tho mar jatelo no nyocha wuok elisase 5 duto ma jonjore ne ochielego. There were 2 entry gunshot wounds on the left forearm, with 1 bullet lodged in the same forearm. 1 exited. There was also 2 entry bullet wounds on the left side of the chest, with an exit on the right side, but 1 lodged in the spine. Then there was a bullet track on the back, with the entry on the left side of the upper back, with the bullet head lodged on the left side of the upper back, which we took the samples for analysis, ballistics. Nonro margi kinde bero no bende no yango ni maginago nomulo kendo yecho mokalo thoth fuonni ma ong'awo
mag dende kendo kelo tho mare. Further to that, we found that there were multiple internal injuries in the vital organs. We saw that the bullet tracked through the heart, the lungs, the liver, and the aorta, meaning that the late Mheshimiwa could not survive the injuries caused by the gunshot. Jaod burano nochwade gi magina tich adek gotieno e roundabout ma City Muchari e apaya Mangong dakika 10 kende to kuok e od bura mamalo ka omol ka ochimo e pare ma Karen. Ik mar Ong'ondo Were ochan ni dhi timore chieng' tich abich mar jumani e pare ma Kasipul e kaunti ma Homa Bay. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wang'iyo mago motenre kod nek ma kamago Nyakorom Gajwang' achije ang'wen ma itudo kod nek mar jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were ochwale doho bang' ndicho kod obila mago kwach kich. Doho ng'ado mondo mi geng'negi kuom ndalo 30 ka obila timo nonro mar yango matut ketho ma itudo gigo kod manyo neno. Jafwambo marwa Cynthia Onyango ntiere kod ler. Tarik 5 dwe mar 5 higa mar 2025 ndalo 5 kende bang' nek mar mane en jaod bura ma Kasipul Ong'ondo Were achije ang'wen ma itudo kod nek makamano gikone ochopie doho. Kaikowo gi kod obila achije gi ma opando wengegi kendo manyingegi gin William Imoli Shagali, Juma Ali Haikal, Douglas Mushiri Wambugu kaachiel kod David Mihigo Kagame duto ochopie nyim jang'ad bura Irene Gishobi e doho ma JKIA. Kaluwore kod obila, nyamburko ma Ong'ondo Were nyocha oidho e odiechieng' mar nek mare ne olu machiegni kowuok e od bura mamalo mar fwenyo kaka ne giwuotho gi kuonde mane gichimo. Obila bende oyango ni William Imoli, Douglas Mushiri kaachiel kod David Kagame duto omaki e kar dak ma Kasarani ka Juma Ali Haikal to omaki e kar dak ma Pangani. E kinde meko margi e od William Imoli, obila oyudo omenda maromo $4,800 maromre kod $6,119 kaachiel kod $200 e wiye omenda mar piny Kenya. Omenda go obila nono machiegni mar fwenyo kama ne giwuokie. $4,800 was recovered, which amounts have been kept in safe custody with a view of pursuing separate or parallel financial investigations to enable the officers draw a clear picture of what transpired. E kinde meko makama, obila bende oyudo lisasi mapok otigo maromo 9, opoklo mag lisasi ma osetigo, kaachiel kod chupni mag iro malungo wang' mong'ere kaka tiagas 9 maler margi pok oyangi. Kaluwore kod okwach kich, giwacho ni achije gi ne ni kod tudruok matut kod jogo ma ichich ni ne gitimogo winjruok, kaachiel kuomgi wachore ni en obila. Wach ma okwach kich rito yudo adiera mare. The second respondent disclosed to the officers that he was a serving administration police officer. The same, Your Honor, is yet to be verified, and as such, there is need to have his background further checked, and particularly with regard to paragraph 19 of the affidavit. Obila okwayo doho mondo yienegi mako simbe achijegi kaachiel kod nyamburko manomakgigo mar konyo timo nonro matut mong'ere kaka phone strangulation kaachiel kod nono nyirni mag DNA. Doho kata kamano yiene obila dino ne achijegi kuom ndalo 30 e tesend obila ma opogore e boma ma Nairobi e kinde ma nonro dhi nyime kendo miyo achijegi thuolo mar bedo kod okinde magi e kinde winjo burano. With respect to the respondents, Ruaraka, Muthaiga, Capitol Hill and Kilimani Police Station, with respect to the first to fourth respondents, is not opposed. However, I will not allow 30 working days, but I will allow 30 calendar days. E kindo bila mago kwach kich kod odiochieng' mar duoko achijegi e doho. Koro en lawsam mar fwenyo ni tudruok mane manitiere e kind achijegi kod mago mapoko maki kaachiel kod yudo neno makare mar mako bura ma otegno e doho. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Commissioner ma Homa Bay Moses Lilan nokwayo josiasa kod jopiny e kaunti no mondo hore kendo ginyakwe ka gichiwo thuolo ne obila mago kwach kich mondo mi odhi nyime gi timo nonro kaluwore gi nek makoch manyocha otimne jaod bura ma Kasipul Charles Ong'ondo Were. Okone jodak ma Kasipul kod oganda jo Homa Bay mangima kod josiasa e kaunti no mondo yie hore kendo ginyama na kwe kinde ma chenro mar iko Were dhi nyime. Bende oyango ni komiti mar arita kwe kaunti ma Homa Bay oseketo chenro makare eneo ni chenro mar kelo ringre jaod burano kod iko mare odhi maber chieng' tich abich jumani kendo time e yor kwe.
The government, through the Directorate of Criminal Investigations, have made substantial progress in terms of seeking to apprehend those who perpetuated this heinous act. There is advanced arrangements for the befitting send-off of the Member of Parliament on Friday, the 9th. Mine is to call for calmness again by the residents. So we are calling for peace. We are calling for all the residents of Homa Bay to present themselves in a peaceful manner. Doho wito kucha buche mamieno hachija uchiel magin jodito magobila maitudo gi nek mar Baby Samantha Pendo e kinde tulo ma bang' yiero magana 2017 ka okang' ma kama okaw bang' timo lokruok e nonro ataro madwaro maduol maketo nyong'ong' e tije obila IPOA. Kata kamano achija ang'wen moko to yud ntiere kod tudruok gi nek makamano kendo koro omakne gi bura. En bura ma oseyuare doho kuom kinde malach. Bura mar nek mar Baby Samantha Pendo manonegi e kar dak ma Nyalenda e boma ma Kisumu. Kinde lweny manomuochie pacho kae bang' yiero 2017. E bura no manonywako ji 11 manodonjnegi gi nek makamano. Apis jomin buche kotene kod jamin bura Vincent Monda owito kucha buch jodito mag obila auchiel manitudo gi nek makamano bang' rem yudo neno moromo matudo gi nek mar Baby Pendo. John Shengo Mamba is charged with The International Justice Mission and the Police Reforms Working Group condemn the dropping of the charges against 8 of the 12 police commanders and officers who were initially included in the original charge case. Today, 4 police officers took plea before the High Court of Kenya for crimes against humanity, including murder, rape and torture, committed against civilians during the 2017 elections. Okang' makama okaw bang' jomin buche timo lokruok e nonro ataro mar dwaro mar duol maketo nyong'ong' e tije obila IPOA mane dwaro mondo mi tim nonro matut ne jotendo obila go. Okang' ma okwede gi jokedo ne ratich oganda. We were shocked to hear that the charge sheet was amended without the involvement of the Independent Policing Oversight Authority, the investigating agency in this case. The charge omits senior police officers who held overall command responsibility during the operations that saw the deaths, rape and injuries of no less than 60 Kenyans in Kisumu County. Though gimano litna akia ngomo miya borogo owe, but onyiswa ibiro ne way forward kaka ibiro ketgi. Kata kamano, apisa mamoko 4 to yudi ni nitie gi tudruok gi nek makamano kendo makne gi bura mar nek, bembo kod sand. The accused persons make sure between now and the next 7 days, don't go near witnesses, don't interfere with evidence, don't be involved in any crime, don't leave the court pressings and attend court. Obila go iseo kuom kaw omenda e yorachune kuom jogo mane oyudo hinyruok e kinde tulono ka chich mar 11 mong'ere kaka Mohamed Ba ma en obila makoro osedhi rutaya to pod olal kendo pok one ndache nyaka kawuono. Please, Mr. Otieno. Min Pendo lero ni koro gin kod fungruok kaluwore gi okang' mar yango ni nitiere obila moyudi kod ketho. Bende onyiso midhiero mar dang'ni mar paro magisekadho e kinde ma burano osebedo e doho. Okobet mayot kuomwa wan jonyuol Pendo because weche wasawinjo mang'eny okoka. Yani kaka jineni gin gineno that in maber gini no sa trumo to gikia pain manikale kata gikia songa mano nathini oweu mondo nathini iik nathi ing'e nathi moto wiyi ok nyal wil kode. The only thing ibiro bet gira paro kaka nochako kode nyaka tinne gi kaka nolal. Makore thuolo ma okwongo ma odonjne obila gi ketho e bwo chik mar piny mangima maloso e winjore. Dakika na 12 bang' saa achiel midhiambo nyakwar mga jwang' chendo enda many piny erokamano kuom medo keto ramo gi TV. Baba Twins mar Onjinyo
wachoni entiere Kisumu Europe oneno wechegi makare kata wachoni osayud ni ng'ato en achich yornek to nego bedni tamgi kik giumwengegi mondo mi gin kaka jopiny giyang malong'o ne gin ng'agini. Wachoni nikech achiel kuomgi nyalo bedo ng'at ma samoro notimo tim moro makoch kamoro kendo manyalo konyo e yudo weche motenre kod joneno mathoth. Mano Baba Twins mar Onjenyo. En obila ondiko na kacho obila Shemotho wachono luwo wechegi makare. Wachono mora ahinya kaka DCI timo nonro kendo kotenre gi tho mar Honorable Ong'ondo Were kata wachone koro let's have confidence gigeno kuom DCI. Joma be to wachone odembre kik water siasa matek sani en saa mar jotendwa onego ochop singoge. Wayo matin man ramany piny kikidhi mabor. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. Prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to viewsasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Beise penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nera nitie. Ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonu wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Duto teka unusiye gi wachno. To ano ka bibet ka ikinyuomi. To kata arus mare ano ka bibiro. Chakre kawuono chieng' wuok tich, sigana manyien chako. Ere kaka inyalo timre gosipna malich kamae? Kosiparo ni en mana kende ka, an kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Kawuono mana e Ramogi TV. Kik bai. Kwa Ramogi. Regulation okodhi through gimiluongo ni public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSN ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kare. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang' wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jatuong nyathi josakwa
Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, kose dwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo nyakoro mga jwang' chenro en ramany piny wadhi mbele gi miweche manyien. Doma malo yango ni chenro mar kambi mar World Coin mar choko nonro mar wang' oganda e pacho kano tim tok chik. Doho golo chik mondo mi kambi no rucho nonro mar oganda mane gichoko ne mar ne ok gitimo mano ka oluwo chike mathur kae. E ng'eto mar doho mamalo idwaro ni World Coin obi oruch nonro go e nyim apisas mawuok e apis jotend chenro mag nonro mag oganda e thur kae. Lokamano kuom medo kete kanya kuom gajuanga eno kwa mwalimu Faith Mzomo wachoni oyie ahinya gi mak mar jogo mano ichich goni nonego jaod burano kendo wacho ni ngima ok owinjo ng'ata ng'ata obed kod nyalo mar kao. Naki Frederick bende wacho kanyo penjo ni tang'o miyo jogi umo mana wengegi wadhi penja ena Tom Nduku ni to ere chik namba di mayiene oganda umo wengegi to be owinjo bed ni gin gi ratiro mar umo wengegi kata oyanno ka en gima chando pacho oganda mathoth. Wadhi bedo gi twak mar ariyo ewi mano. Kata kamano jotelo makaluo ka otene kod jatend migawo mar omenda e kind mamoko chiwo singo mano mar siro jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabire kinde limbe mare mar ariyo e kaunti no ma Migori. Awinje siganani. En wuoth mar jatend piny William Ruto e odiochieng' mar ariyo e kaunti ma Migori. E sub kaunti ma Uriri, senta ma Uria, e nyim jopiny ma owuok oko mar rwako jateloni, jotelo mag siasa ma kaluo onyiso mor kod ilo magin go kuom bet ni gitiyo kod sirkand Kenya Kwanza. Ka otelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, ikoni dhiang' wang' ni oyang' kaluo, ji nyaka yieng'. Wach ma orwak kod seneta ma Migori ma koni oganda luo sebedo kadong' chien. Kudhi dwar, udhi laole, ulaole, joke lawe kikoni, unbulawe kikoni, wanega bur, wasenega bur, waluongo joka, ni wanega bur, to gibiro giguogi, magilawa magiriam wele, to wadhini koro wadhineko nyakech ogwenyowa, to wadwa moro, mawuoke got, uno nyelo, onego nyakejni, to luongowa, ni biuru, we the people of ODM, we the people of this region, we have been segregated time without number, and Rais Ruto is the first one to fight economic injustice. Mao kene limbe mar Ruto ma okuongo e kaunti ma Migori, e telo ma okuongo dongruok mane osingo, jaod bura ma Uriri Mak Nyamita wacho ni osetimo gino mamiyo gigeno ni kaluo pod dhi do dongruok. Ile wakati ngine ulikuja tukawa pale TTI, ukatuahidi walimu about 25. Ukatuahidi computers 100. Rais, mimi nataka kuambia walimu waliingia 32 na tumepata computers, watu wanaendelea. Hii mwezi ya 6, our first batch of students wale walikuwa nasoma kwa hiyo TTI
wamepata kazi wanaenda UK. Weche mag jotelo mamoko gi osir kod gavana masani ma Migori kod machon manokotho bado makoni gibiro duoko lwetgi e dongruok magineno e telo ma okuongo mar Ruto. Iendelea kutembelea hao watu kila wakati, kila mwaka. Hao watu ikifika 2027 mtasema nini? Kochopo 2027 uwacho nango. Wewe umetusaidia na uliniambia ya kwamba utakuwa na ubaguzi, na tayari tunaona huna ubaguzi. Kwa hivyo ikiwezekana we kuja hapa kila mara ujue hata Kijaluo dongo wado wala Kijaluo. Magi biro e kinde ma jaod bura ma Lego Usonga to kwayo gavana ma Migori mondo mi owuo kod gavana ma Siaya ma osebedo ka keto sirikand Kenya Kwanza tesre. Huko Siaya unajua yako wewe unatoka kwa people also in Siaya. Nataka kuomba wewe ukuje huko Siaya uongee na ule gavana yangu pia zaidi msaidie anaweza kuunganisha wananchi. Na yako amepeleka viongozi wote wa Migori State House. Gavana yangu hakuna kiongozi ametembea nayo huko State House. Yeye anataka sisi tuende maandamano na tuende jela. Judith Omondi, Ramogi TV. Kambi mar All Media Services kokalo kuom nyakalondo mar Ramogi FM obedo gi tudruok gi kambi mar Coca-Cola mar chwalo mor ne jopiny e kaunti ma Siaya. Jolendo mag Ramogi FM nobedo gi thuolo mar kikore gi johera maggi e bedo e mor kanyakla kod kambi mar Coca-Cola. Jopiny bende oyudo mich ma ogundho ka owuok kuom Coca-Cola kod singo mag sir mopogore opogore. Kaka nyikwa Ramogi Ajong'o kwayo uriuru kodwa campaign en mar Coca-Cola mzito en 500 ml ma ibro yudo ni e gwenge mag Luo Nyanza ka indie gwenge mag Kaluo wabiro mondo wariure kodu en mondo wawuoth kodu wang'eyo ni seche ma wabet kwa riwore oganda joluo ero riwore iae tiji moro mapek luya chot chieng' rieny iwinjo kidwaro gimoro manyalo konyi to iyudo ka Coca-Cola mzito emabro bedo nie wi mesa. Kawuono wachako kod gwenge mag Siaya, wabro dhi kamano to wabro tiko kod Akala, kaeto kiny wantiere gwenge mag Kisumu, kaeto Joma Bay ritwa Joma Bay motiko go kiny, kaeto jo Migori ritwa uru chieng' tich adek kama koro wabro ng'ade mogik nikech kanye modhi bede machwa gi moko yuduto ni obed mana kok mzito kinde duto. Omiya t-shirt majaber mabro garwako kaachiel kod leso madhi miyo mamwa kaka mich tachako chwada e soda. Kora dok bondo ka yieng'. Kok mzito en kok mokwongo en brand mayudore kamoro amora e sizes lakini gi kawuono to en 500 ml. Klab mar Gor Mahia ogolo koke kendo nyiso riwruok matao tuke adhula pacho ka mondo mi orang kaka ginyalo tao tuke adhula gi chike mage tok lweny muoche tugo e kind klab mar Shabana gi Gor Mahia e lap magusi odiochieng' manyoro. E ote makende makuku maduong' mar Gor Mahia oro ne ute fwambo gichiwo mos makende ne johera mag adhula maromo 72 manoyudo hinyruok e tugono ka koro gikwedo mokalo tulo mano omuochno. Gor Mahia nowuok tung' mosuo gi komiti matao lig e riwruok mar FKF magiwacho ni ne onge gi ng'eyo e wi chal mar arita e alabno kata tok bedo gi romo dakika machuok kapok tugo chakore. Romo mano ogolo paro ni tugono kik tugi e alap magusi. Komishona mar tugo bende gimako godamen na tok chiwo report ni tugo nyaka ne dhi nyime kakuku mar Gor Mahia lero ni giseyudo ote kowuok kuom komishona mar tugo mano wacho ni tugo no nyaka ne dhi nyime nikech report mano wuok Nairobi mane chuno tugo no dhi nyime ne osechopo. Tim Kenya jotugo ma yawuowi ma hikgi ni piny mar 20 Rising Stars no loye tukgi mar 2 gondi 3-1 gi tim mar Tunisia e lap ma Hotisini 30th June Stadium boma ma Cairo piny mar Egypt.
Mana kaka tugo mokwongo tim no mitawo gi Salim Babu no yudo gol mokwongo kokalo kuom jatugo Lawrence Ouma e dakika mar 37 kapok Tunisia yudo gol margi kokalo picha chowa mano lo gi jatugo Fares Bouznina. Omar Benali no kero Tunisia nyime dakika mar 70 kapok Ali Din Debrali lo gol mogik ne Tunisia. Kenya mano lo gi Morocco gonde 3-2 e tugo mokwongo nyaka koro lo tim ma Nigeria e tukgi mogik mar group mondo mi gibed gi geno ma dhi nyime e tielo manyime e tukegi. Taking it early and on the floor instead of putting it into the area. Dendani, this is a good run from him to the byline. He goes, and Tunisia can't miss. And Tunisia, who were trailing for much of the game, have finally scored to go ahead. Kenyan resistance broken. Formation of the yellow card for Mansour. That's going to cause some problems. And it has indeed, and it surely has clinched the victory as well, where there was always drifting away from Oduwa. And Koram gajwangwa kawa yueyo machielo ma en chenro ni mar ramany piny eno Michael Wigo. Wacho ni entiere kodwa e chenro entie Milimani, Kisumu County. Wacho ni weche gichopo ne makare. Felix Ochieng ani kacha in bende wacho ni entie kodwa e chenro beano kanyo ote mano moora gi Hawkins Odongo kantiere Kindube. Wacho ni entiere kodwa Lakeside. Wacho ni familia mar joka Mwai mar Makongeni Homa Bay oito jaduong Cyprian Odira wagomo sahinya Nyasaye mondo mi ohocho makendo yo matinya koro mgajo ng'anyisi ni wantie kod twak wadwang'io chal mar arita kod siasa wechegi mabende osebedo katimore pacho ka seneno gi wang' kaka weche mag arita osebedo karochore ang'o osebedo katimore en penjo mogando osebedo kapenjo miadhi bedo gi jalo wechego mag arita mano Tom Duku madhi go mbaka ni tang'o osebedo katimore tang'onjo be ne timo mar rakruok kod chal makama en twak mabiro daka machuok kendo miyo kikidhi mabor maendra manye penjo osebedo gi yalo ko Belinda Phillips kikidhi mabor oduog bandak machuok kende. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viusasa.com. Mimi nataka tu mkale mali safi agona pota na nachua kupikana. Hii ni ya 4. Watu tunatoa inaenda inashika tu kidogo but tu expect iende hivyo watu watumie kwa TikTok. Watu tunasemanga woyane so in Kiswahili ni woye mimi. Oye. Yeah, so venye alikuwa anasema mimi nataka tu mkale so like mimi nilikuwa na act kama I wish it was me. Yeah, it was me like. Alikuwa anasema I wish it was me. Yeah. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Duto teka unusie gi wachno. To ano kabibet ka ikinyome. To kate arus mare ano kabibiro. Chakre kawuono chieng' wuok tich, sigana manyien chako. Ere kaka ini nyalo
timre gosipna malich kamae. Kosiparoni nen mana kende ka an kamora achiel kode. To joma ni kate bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikri ne wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Kawuono mana e Ramogi TV. Kik bai. Ili kupata wimbo huu, kama sikiza tuni yako, bonyeza *860 *286 #. Kumbuka, sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Machiegni kendo nyakorom Gajwang' chenro en rameny piny wadonje kidieny mar ariyo kama bende nanyisi ni wadwa ni watwagi wechego motenre kod arita kod siasa. Useno ka weche timore e pacho ka nyakorom Gajwang' gin weche bende samoro buogo oganda jo Kenya. Kata kamano wantie ka mar fuono matut kotenre gi to ang'o mosebedo ka timore. Waseno ka kata jaod bura Makasipul no ka ngimane. Bende ka jatend piny Kenya William Ruto ne liye mare gwengego ma Migori ne nitie liet moro modwa bedo kan tie wach modwa timore mane ng'iyo ka gima no en ajali koso no time yor ng'eyo ni neno gi wang' nyakorom Gajwang' wadwa ni wago mbaka gi Tom Nduku mang'eny tang'o osebedo ka timore machiegni ahinya to machiegni rameny piny. Iseneno gi wang' kaka chal ntiere mar piny Kenya. Ang'o matimore weche mag arita? Well, ing'en ni gik motimore gi akian mane midwa winjo. Ang' no winji gite. Nikech ing'eyo motimore gi moko gin gik ma kaka wan joma ong'e timo nonro to gidwoko waga chien mondo watem nono nang'o miyo magitimore. To sama gidwoko wa chien to gimiwa ansa mopogore opogore. To ka gimiwa ansa mopogore opogore to gimiyo kendo somo manyien. Koro wang'eyo kama piny ochike, gi kama wasokierie, gi kama onego los. Koro kineno gik matimore gi to piny ma ji osodonge e weche mag timo nonro to koro ji okue mang'eny idok e chien tirango kama makosa nitie. Ang'o miyo anyisi ma? Nitie gima wasomo in nonro miluongo ni backstory. Backstory no duong' ahinya kuomwa ka jo investigation. Wan jo motimo investigation gimiluongo ni backstory duong'. Kech backstory no en emonyalo nyiso wa gimomiyo ma otimore. Temo mi idwaro ka gimoro timore to koro iweyo jolony. Wabedo gi jolony ma bedo ng'eyo kaka dhi kamoro. Ing'en rajo Kenya nwa go jolony ma gin jo CID to CID no poko dongo bo okawo somo bo keto mbele. Nikech ka ng'ato tho tidwaro ni an examiner makungo chopo kanyo en ng'ama nigo medical qualification. Kech ene mong'eyo kako mulo the body. Ene mong'eyo parts monyalo mulo manyalo tere kama crime obetie. To kine ka wan gi jok miluongo forensic. To forensic en somo. To kaja to koro dwaro ng'ama ong'eyo gima timore.
Mano ngiso wane kusamwadhi ndiko police to nego wandik jok mabendo somo udaktari. Koro chakore. Yes. Ekar kit jogo mabende wandiko. Yes. Ochakre kit jogo mwandiko. Nikeche sama itero ng'ama ong'eyo kamoro. Timiyo kata ng'ama jama fundu chabe kuro luor. Kech ong'e ni bro make. Wan gu machine ma nitie komenye. Ja crime scene jakobiro bo menye ogoye kuomi. To nitie signal mogolo. Magi bro nwango no kotim. Gire lion sami de bardano. Mano kinyal miyo definite answer munya to ego ngato. Nduku mano nyiso ni lony mapacho kapod ni pinye gin medruok mar rochruok marisha dhi mbele. Ana nyalo wacho ni wiwa man kamoro achiel. Iwinja. Wiwa man kamoro achiel. Taben wiwa en wich modongo. To dwa chako ng'eyo ni gik matimore gi onego wagenge kama, onego wagenge kama, onego wagenge kama. Iwinja. Mane momineno ka gik mang'eny investigation lal nikech kaka scene no bed approached. Iwinja. Yeta kanyi neno kaka mujumbe kanyo nindo. Nyaka raia ni but mtoka. Te chik dwaro no crime kotimore. Police mokwongo kanyo en ogeng'o kanyo bo mak gimidono crime scene. Ngeche ni immediately jo Kilimani nyone obenoso de kacha bogeng'o kacha kore dwaro jo scene of crime mundo bi. To nyaka gibi ga medical examiner. Kara nye benane mujumbe choso chopo Nairobi Hospital. Bu daktari o declare ni chunyoso a. Ng'amanye kwongo kanyo en ja CID mar medical examiner. Kesa ni ng'amagiri lion en daktari ma Nairobi Hospital. Manyalo migi a wrong version. Kada nyalo migi the correct version. Kech probably sitimoko nye na physician. Ng'amanye nene na generally. So give rely on ng'ama bro dhitimo postmortem. And postmortem is the end result. Koro gimi konyo onto onge. Iwinja. Mane omine ka evidences gisiye moko tie gi up thago ji. Tangu miangisi ni backstory duong. Jay Bonyan kago kinyi. Ene man wang ka onge gima wachi journalism. Kecha neno ko golo wacho na wakwonga noni ye story manyocha okabondo gi. To wachak wan ugo motimore gi. Wachop kama mujumbe bodhi ogo report. Bang mano. Dinge engra sani lawyers mang'eny wuoyo to pogi dhi cheko no OB kama ni mujumbe ogo report. Be OCS no delegate the matter. Kose no nene anena kanyo to weye. To kano omiyo ng'ato bo assign. Ng'ano be nogo no mujumbe sim. Mundo mujumbe odhi ondiko dhoge. To kano ogoyo ne giwacho nang'o? Kane ogoyo. Be mujumbe no odhi bondiko dhoge. Kech mujumbe mene nyaka mijogi yo magitimo go nonro. Anwang'o story njo moko dwa nega. Owache na ng'ane. Jogo biro ndiko dhoge. Kata nwang'i yo sim. Itero sim ni. To sim ni dhi forensic analysis. Tigolo data. To koso gol data tichako luwe. Koro biro gimilo no secondary evidence. Koro secondary evidence yeme lead ji. Number 2, jo CID onge haja mondo Kenya spend pesa double. Niketo CCTV mogi monitor. To traffic to gilando pile ni kiwinjo over ni the road is okay. One monitor one choro ni gimora morane kare. To CCTV to ngamarango to onge. Kika kuri winjo the story mabiro. Teni jogi owuok mtokani odhi sijui kama ochung ujogi odhi hotel motimore nadi. All this time CID on duty donetema man Central, man Kilimani, man Kamukunji. Koro nyiso ni wang' sa nyaka be nitie CID marango weche makama. Onego mano kiketi
Mane mtiji CCTV go. Gini ngani giweni CCTV and to identify something after crime. No. And kata for prevention. Ngani riyodo kitiyo mana kode bang gimoko sotimore. Mano ukritij CCTV. Onego bene kata maji oketo ma individuals ka. Gidhi monitor. Nikech ng'acha to kong'eyo kata ji nyote mo idho tate. To kodonjo guok nyoriembo. Ng'ama rieke manyalo biro neno. Koro magi gin gik monego jowa ma manage crime o advance e winjo margi. Ing'eyo tich yot kokirang kakidwa dhi mor ng'ato. Tich yot kidwa ng'eyo. When you learn in the job to teach yot kendo meet. Iwinja. Nikech investigation and science. Science is never an onge result ma definite. Eno nyalo witi bo luari woko. To kama luari eche kendo duoki chien. Kendo omi bo nyaka inwang' answer. Iwinja. Ing'eni kaka wan joma jowo kopuonje matin. Mato kora adwa na puonj jowa. Wan japuonj moro wachonwa niya. Ni kiki irwak musmande mang'eny kuomi. Manyalo chuowi kia. Koro kadwa fafano molokanyo. Koro gik matimoregi. En tho. To koro nyaka luwe. Nikech ng'eny jowa. To koro gibiro chako luwo joma ncha wale e siasa. No, ng'ane nyaka rodhi, ng'ane nyaka tim. Magi joma gidwa chako diyo ka. Samoro gionge lwedo ka. Gionge lwedo complete ana ng'ama walo. To sama nonego gi discipline ye ng'ani bendo kalo. Nikech sami tim iwe gima rach timore, timiyo ng'at ma jamahundu cha chance. Olan kako chopo kuomi. Kata olan kako timo gimoro. Nikech ong'e nitie ng'ama ibiro dhi keto wachne iwiye. Iwinja. Koro gima duong' ma jowa ma Nyasaye okonyo bo nwang'o tich mar intelligence. Onego gikwong ing'e ni ja Kenya ni ng'ama chal nade. Ing'e ja Kenya mineno ni? Ndugu kiungo kuom jo Kenya, sani jo Kenya chal kagima nitie chir moro ma gintiere go kopogore gi chon. Sani yudo ka jafo moro Cynthia Onyango ne miya nyiero ni jok ma neno umo wenge gi ka mano achija momaki wacho ni ne gi relax be gionge okine ka chunygi chandore, chunygi ne ng'ich. En chir moro mano waneno kendo e ng'anyo mar Gen Z higa mokalo tarik 25 dwe mar 6. Ang'o matimore? Ji chako bedo gi chir moro mane onge chon king'iyo malong'o kendo ma bende miyo gi thuolo mar kata rakore gi jo siasa. Chal ang'o mosebedo ka timore? Ing'eni ng'ama puonje gin police. Aha. Ige police ema biro maki tene mogolo number plate. En mobiro maki tene modino nyaka wang'e. To en police man gi crown. Koro ji kopo kuomgi. Koro ji kopo kuomgi. Mane omiyo kata ka gimoro timi street ka okinyang'e ni police mogoyi kata raia mogoyi. Iwinja. Ae namba 3 bonde makata MCA nogo bonde. Ng'ama pod onge seche moko aka seche moko koro gedo imiye bonde marango odwa rita ngo. Tinwa ngono kita nyithindo maringo gi MCS gi ben go bonde. Arms are in wrong hands in this country. Mabende abed chikna. To gima amina do kwongo recall and all guns. Bunde te oluong nyaka ma wajumbo tingo nyaka ng'ano nyaka ber ng'a. Nyaka ma police mo retire. Eye examination maro after crime scene been is poor. Nikech onge chieng' moso wachinwa ni risase mo kibunde ni. Oken risase ma police, oken risase ma jo lweny, oken risase mar jo AP, oken risase mar jo wildlife. Anyway, chacha ni risase mok marwa. To ken marwa nango to wakanye. Iwinja. Koro gima kidwa restore order now. En mokwongo bunde duto kaw te. Buji dhi test manyien.
Koro kuongo ngini ni midwa bunde ni idwa marango. Tang mi dwa rito go. Nike bunde sani ni careless magadi bachino aka ngato wadho bunde. Tingeni gima jikia and you better don't have a gun. Nike jakuo konge nengo bunde no to ini mkuongo tho. Kato kawe. Koro afadhali bed maonge kode Nyasaye nyalo kunyi be kwa ilwete. Kejo nyadwaro timo kodi gima dwaro. Koro gimarach ma nyotimore ni it should be onego bed gima chiewo wi jomorito piny security. Bungeni CCTV gi karadware ni gibed monitored kata after every 30 minutes. Ngoku ntiere weche motenre kod arita no ka ntie ywak ni kaluo weche mag rochruok mar arita osebedo ka ne marach ahinya kuom kinde malach. Dibed ni migao marango weche go mag arita maye kata interior ministry ntie kaka gininde class kusango matimore koso giwinjo to samoro gitemo ne giti to ntiere teko moro motamo gitimo maginyalo timo. Ang'o mosebedo ka timore ka? Ing'eni kabedo kodi gadiera josiasa jomaricho. Yen wabe wabedo jomatindo. To ne wan waonge fuo mineno wa jomatindo gin godo. Wan wachomore kata gin ndalo mane Moi luongo ni Moi. To ne wan ga very tactful. Manyalo nyisi ni chieng' moro nene Jomo Kenyatta University or the Bogoyo Diamond Trust. If you can get that clip a Nation TV. Kanegi monjo Diamond Bank bogi toyo. Jomo Kenyatta nene obiro irwa go Mheshimiwa Orengo. Tingene gibedo charged with robbery violence. Madiere no ne onge bond mar robbery with violence. Ne wabet piny go Mheshimiwa Orengo. Bwan wango ni gini kwa chomo kagoko nyithindo gidhi twe. Koro wawondre bukinyi ne wachoko nyithi university wagolo jo Kenyatta, wagolo jo Moi, wagolo jo Kenyatta, gujo Jomo Kenyatta manodong wako gujo Nairobi University. Through Karl Marx go Mondi the secretary and CEC Finance. Ne wadhi wakiyo ne Moi ya ubunge kinyini. Koro wakiyo masama Moi ne wuok. To koro waseto joka nu wachu demand unudwa wewe chancellor. To joko demand to jo police riembe to Kenya hapa to joka nyondre to Moi wacho wacha waonge. To kijana chuchungo Mondi uwe to wacho wan gi mobiro kwe chancellor. O mak jowa makai wegi tingeni ne chancellor marwata nyithindo go idhi twe. To Moi wacho no okay nimewasikia. Kine kana wadhi Makadara. Nyithindo go no webu charges obedo reduced. Sometimes he use tactics to win a war. Nebedu wachomo ukorwa